Duol mochung'ne kungo kod neno ni apeini mapachoka ni rang'iny mowinjore KURA koro wacho ni gitemo matek mar neno ni gichulo gope duto kaka achiel kuom yore mag neno ni apeini mapachoka olosi e yo makare. Kaluwore gi jataa tije mar KURA e bade ma kadho nam chumbi Delina Eustace, nitiere orage moko maromo 38 mag loso apeini mopogore opogore manochiw kendo sani dhi nyime tok piny owacho chwalo chudo ne weg orak makamago. Eustace noloso e kinde mane oyaw ayanga chenro mar kungo apaya ma Links Road mabiro konyo e bero chenro mag wuoth ahinya e kinde koth. Apayano igeno ni biro los kuom thuolo mar dweche 3. I think the contractor working on this is a beneficiary of the payment. He had done a project in Old Malindi Road, which had pending bills. And now it was cleared, and that has enabled him now to come and do this section. We also have another road in Jomvu Ku, Jitoni, Rabai Road, which was installed because of pending bills. But now the contractor is back on site after the payment. We would like to appreciate and the government for paying all our pending bills that was pending for over 3 years, 4 years now. It has enabled us to work on this road, and we hopefully plan to finish the works within about maximum at most like 3 months. Hopefully we will not be affected by the rains and the closure of quarries.